Moko kuom jotije madongo e sirkal mawuok masawa mar Kenya ochako chenro mar geto sudo jodak ma Mount Kenya machiegni kod piny owacho. Chenro no matisi ni jamii mara mashinani sani temo chiwo thuolo mar neno ni tije mag dongruok mokwamo otieki makare monywando nyaka mag tend loch gwenge kotanegi kod jawache lo sirkal kod jogoro mongirore kod directors mag kembe saga masani ni e ng'wech mar yango gik ma sirkal timo kendo biro medo keyo dongruok e alwora no. Jotend migawo mar thieth Mary Mudhoni otiyo kod thuolono mar yango kenge mag mosego e wi okumba onyien mar SHA kod kaka okonyo oganda. Have a conversation with the people. We want to hear what they are saying with regards to the various projects and programs by the government, because sometimes there can be a disconnect between what is at the national and the ground. Payment ya stipend ya CHPs, I am sure we are at par. And payment yake inakuanga county government nusu na national government nusu. I am sure sometimes because of the delay of the exchequer, sometimes it can delay for 1 month or so. But we are ensuring that we are streamlining. In fact, what we have been doing for the last 1 or 2 months is to set up a registry, a digital registry for CHPs. Ndio hata mtu akilipwa tunajua ya ukweli huyu ndiye CHP. Kwa hapa siku ya leo kuchukua maoni, kuchukua chinda ya wananchi wa Mount Kenya region. Na tumesema tuko na chinda ya masomo ya university. Tumesema tunataka kahawa yetu ilipiwe through cooperative.